Weche moko Nyakwaro Mogajwang' en ni jotelo masiro lwedo jatend piny William Ruto onyiso jotend kweth mobalo kod sirikal ka otelnegi kod mane jalup jatend piny kinde mokalo chien Rigathi Gachagua ni kik gipar ni ginyalo biro yudo thuolo mar donjo e telo mar piny Kenya ka gikalo yore moko ma ok kare. Jafwamb marwa Joe Juma lero en ni koro jotelogo bende siro lwedo wach mar twak na dialogue ma isani dhiro gi jatend duond bura mar ODM Raila Amolo Odinga. Kwethgi mag siasa mbese jatend piny Kenya William Ruto ka otelnegi kod jatend migawono mar teko e pachoke Opiyo Wandayi ne okono kweno bende koro kwedo piny owacho ni koro kik gikete pachgi ne yudo thuolo mar telo piny Kenya sani ka ji ok odhi e yiero maduong' mar higa mag 2027. Wandayi onje siasa mabende koro kwedo piny owacho mosebedo ka siro ng'anyo mar rawere mabende osiro ka dhi nyime pacho kae ka gintie kod geno ne ginyalo bet e loch ka ok gidhi e yiero mar higa mag 2027. Na wakati huu ile maandamano sio ya vijana, ile maandamano ni ya viongozi ambao wako na tamaa ya uongozi. Wako na tamaa ya uongozi ndiposa wanajificha nyuma ya vijana, nyuma ya watoto ya wengine. Tunawaonya wakome hiyo tabia. Wale ambao wako na tamaa au hamu ya kuongoza wasubiri uchaguzi uitwe, aende kwa debe, waje kwenu waombe kura, mkipenda wapigie, mkikataa wakataze. Usiwe watu ambao wanafikiria kuna njia ya kupanda uongozini bila uchaguzi. Owane duolo mar IBC koro noselosi kendo josiasago mantie kod go maliw moramora ma oting'o liw mar jatend piny Kenya koro ikre ni yiero maduong' higa mag 2027. Vile tume ya uchaguzi imebuniwa, wacha wajipange. Hizi vile tunajipanga, na wakati wa uchaguzi ukifika, kila mtu atasema alitenda nini between the last election and the next election. It will not be an agenda of one term, sijui what. That cannot be an agenda. You must come on the table with a practicable agenda that you can implement if you are likely to be elected. Mae osir kod ma South Mugirango Silvan Sosoro obende wacho ni gin koro gisiro paro mogol kod ugai mar ODM Raila Amolo Odinga madwaro ni jo Kenya koro bed kod twak e yo mar kelo kwe e piny Kenya. Osoro wacho ni josiasago mabende koro ok dwa paro machal kod mae koro ok ochungi kendo gibed tenge ka gichiwo thuolo ni jo Kenya makoro ikore e twak machal kod mae. Na sisi kama viongozi tuna support what Baba said, ya kwamba people must talk. Leo hapa unaona kumekuwa na kavurugu kidogo, alafu tumeongea. Sasa wewe ukituambia kwamba watu wasiongee, nimeona mama mwingine anaitwa Martha Karua akisema ati hatutaki tuongeleshwe. Sisi wewe Martha Karua hatujatamani kukuongelesha. Wewe hatuwezi kuongelesha. Tunaongea jina wa Kenya. Wewe ulidanganya baba, my friend, ukasema utampatia kura na polling station yako ukashindwa. Hatutaki kukuongelesha wewe. Sisi tutaongelesha wa Kenya wa generation yote. Bende komachilo soro ne ok jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua ni koro owe wuoyo nying Raila Amolo Odinga kawacho ni Raila Amolo Odinga oinge kod mbi mar siasa. Raila Odinga is beyond your paycheck. Unashindwa kuongelesha wabunge watano wa kusave, alafu unakuja kubishana na baba hapa. Baba ndiye ameleta amani Kenya hii. Sasa hivi hatungekuwa na amani sasa hivi. Hii upendo tuko nayo hapa ya kwamba mimi kiongozi kutoka UDA na viongozi wengine wa ODM tunashikana, tunaketi pamoja, imewekwa na baba. He is beyond your paycheck. Kuna watu unaweza chezea hiyo freedom ambayo unaenjoy kuzunguka kila mahali na matusi, ni baba alileta. Nenya Kalondo Maramoikuke County ma Migori, an Joe Juma.